One wadwaro change bwana. Junet must go. Bwana yudo. Junet must go. Junet watero dala. Waol kode. Junet. Tumechoka na Junet. This time round hakuna kubembeleza punda kwa mteremko. Wan kaka ka. Wadwaro dongruok. Dong mana die. Wadwaro ang'o? Dongruok. Dongruok no busa yude. Kodi. Wakwa yude. Busa yude. Kodi. To gare ng'amo ne miu dongruok. Junet. To Junet no ni kanye? Okel. Nairobi. Sani ka wanyalo wuoye wach stima. Wakwongo wanyalo chako gi stima nekech wan etie stima. Koso wan kanye? Stima. Dong wan etie stima. Nyiura ne ni polno ang'o ma nitiere? Transformer gikwalo gidogo. To transformer osetieko dweche adi? Achiel. To wan gi jotelo koso waonge go? Wan go. Koro mane momiyo wawacho niya, ineno ren mar Junet ni. Junet must Go. Junet must Go. Oyundi nyaka dhi dala. Nyumbani. Wachok ti nyaka dhi dala. Wacho ni Junet bae. Junet dhi dala. Mote dhi dala. Wan wadwaro telo matiyo. Bas, koro wan kaka youth. Ing'eno kowinjore ni wachandore. Jonyuol wathagore ka puonjowa. Wan waduogo jonyuolwa monego bed ni sanie. Kwayowa. To koro wan mwachak wakwa jonyuol. Wariek koso wafuwo. Wafuwo. Nikech Junet. Nikech wanyumo kura kama otimore nade? Kumopogore. Dongu neno nda. Sanie wadwaro change. To change wan gi ng'atwa mwasegolo ok wabiluongo nyinge but entie. Ng'atwa ne mwadwa wa support. En wuodwa maka, ong'e shitwa maka. Ne yorewa. Magi nyocho ba. Mayo. Wadwano bi onyiswa ni yo mar Ochilo koso mar Junet obiro kende to nyiso kornwa ji. Onyisowa kaka yo ningo bedi ni ok mar Ochilo mane en onge yo. En yo koni tije ang'o? Tije ang'o en odak Nairobi. Odak gi wanga Homa Bay. Mwachungo no en nyakwaro lo ma wuon lo to en wuod Anjego kae. Wabiro mana ng'e bang'e. Koro jo Anjego ikre uru, especially jo Suna East. Beduru ready, wang'ini waol. Ng'ato ok nyalo wuondo wasani nobiro gi janda manyien nikech higni 15 ng'eny yawa. Udwa miyo ng'ato higni 20 kendo. Ok nyalre. Adagi wachno kaka an jensi kama. Adagi wachno, adagi. Sisi ni watu wa pikipiki. Na njia yetu imeharibika. Tukibeba wamama tunawaangusha. Tukibeba wazee tunawaangusha. Sasa sisi tunaomba hii barabara yetu ya Anjego County inafahamu tutengenezee, ndio tukiendesha pikipiki tunakaa sawa. Ni kama sio hivyo Junet must go. Wanakuwa chumbele kama youth waenyore. Sisi tunaumia sana. Upande wa sports hakuna talents zinaendelea, as in tukiangalia ka constituency jirani talents zinaendelea. Hapa Suna East hakuna talents zinaendelea, si ndio? Manjego. Nua seol gitelo mago wapiny. Waol gitelo mar Junet. Junet olokwa nyithindo. Wagone kura higni 15 dongruok mokelo onge. Endo siko mana Oyugis mara en North Eastern mara okonyo baba. Wadwaro dongruok manyalo konyowa e gweng'. Sani wan kaka youths Manjego. Wase amua ni wadhi gi dongruok manyalo konyowa. Ok wadwa joma miyowa $200 ni kila mtu line. Goganda. Timiyo $200. Goganda gi mchele. Goganda bok chiegi. Bago gik mok nya konyowa. Ok nya kelo dongruok e area Manjego ka. Stima bende onge. Iyudo kata kidhi e areas moko. Iyudo ka nitiere nyaka choni gi stima. To wan pod waliel nyaka gi misuma. To kura to wago pile. Kar wan to jotelo mwayierogi. Gin to gikelonwa dongruok karang'o? Bawa. Koro wan wadwa wacho ne nigi niya. Nyocha owinjo ka giwuoyo about health facility. Uneno kaka dispensary wacha. Ang'o ma Junet nyalo wacho ni oloso kacha? Onge. Nikech osiptal cha nochak gi John Pesa. Building mani kacha mar John Pesa. Maternity cha en mar Safaricom Foundation. Safaricom emogero. En ang'o mogero nwa kanyo? En gima duong' monyalo kelo en tournament kadika emonyalo luongo ne Ruto. Mane gima duong' monyalo kelo nwa. Ng'i yore wagi. Alafu kidhi hospitali Keng'iyo yo kata mane sikunde wagi. Yo motacho rach ka gimoro nono. Rach, seriously. To mano yo ma nominated MCA luwo. Luwo no MCA mangima luwo yo no kadhi dalane. Ng'i yo madhi Vialo.
Sikul headmaster chuor MCA ndani kabisa. Yo onge. Amuna. To mano ni wan gi jotelo bwana. Wadagi. Watamore. Koro ok wadwar Junet. An Junet ema ok adwar gik mang'eny aonge go. Adwar Junet odhi dala. An Junet ema ok adwar. Wadwar jatendwa nok wabi wacho. Wabiro lande ka siasa ochopo. Wan gi jatendwa mwadhi miyo. Jodalawa. Chunga uru wuodu kata unoko nyaka mudhi okoria kocha mami ukura okwadwa 500 owinjo dholuo okwadwa Junet. Tunataka vijana wapate kazi. Unapata ukienda kuulizia kazi huwezi pata, wanakuambia mabarua, unaenda huko unarudi, unaenda huko unarudi. Youth power. Tunataka maendeleo. Junet must go. Anasema msikanyaga Njego. Na kwanza yeye mtoto wake yule firstborn mvulana anakunywa tu mawe Otacho shuali anaweka kwa tipa. Na yeye ni nominated MCA. Hakuna akili kweli. Na tuogopi kukuambia. You at long last. Mtoto wako anachimba mawe nyumbani. Mimi anachimba ananipigia simu nimletee tipa. Sasa ujanja wako iko wapi? Wakubwa kwa basari. Ukitaka basari 5,000 unapata basari. 5,000 unapata basari. Hiyo ni ujanja ama hiyo ni nini? Barabara ya Junet yani ni mchanga. Sasa yeye amechukua lami amepeleka huko Ngege. Hapa kwetu ametudharau. Tunapiga kura ama tupigi kura? Hii kura yetu ni mawe ama ni si mawe? Hatumtaki. Hao watu wametunanganya kwa miaka. Huyu mtoto, namuita mtoto, amepeleka mabarua kwa serikali. Wameenda wameficha hizo mabarua kwa kabati. Angalia huko. Wamepeleka mabarua kwa kabati. Amelalamika huyu mtoto, mimi namuita mtoto. Aya, njii nafanya namna gani? Iko bure. Huyu kijana wetu amefight vijana wengi. Sana wenye wanatafuta kazi hapa. Kama wewe tunapelekwa JSU, uliipata? Junet amekanyagia kwa ofisi yake. Amekanyagia.